Nyakoram gajuang kamoro mora mintiere machiegni ma en chenro mar poko pogore. Okiny makawuono biro ni kantiere chiro mano makariako. Ang'eni samuri penjori ni en poko mane madwaro kelo. Kineno toka ineno kido mag wuoche mopogore opogore. Antiere duka mong'ere kaka Jaramba Leather Shoes. Omiyo adwaro bedo kode mar mondo mi onyiswa kit pok mosebedo kotimo e kind thuolo mano mar higni 26. Machiegni bed koda nyaka giko. Nyinga Sharon Ong'aw. Nyakorom gajuang gisena sebedo piny mano mar poro wach gi Jaramba e chiro mano makariako. Aroki ni machiegni ma chenro mar poko pogore. Nyalo mna ulri ne nyikoram gajuang nyingi ijakanye. An nyinga en Dalmas Otieno Ng'ong'a. Aja Lego Karapol, Siaya County. Kama yudorae. Dalmas dwech manani pok mane mintiere godo? Pok ma Nyasaye nomiya en atiyo tich mar loso wuoch. Kase loso wuoch tauso. Pok makame chiro makariako kata mna loso wuoche nichaki higa mane? Nachake 1998 kanye manene apuonjora e tich. Bang' puonjruok tich nopuonja tich kod jaduong' moro miluongo ni James Odhiambo Ojal ma jasakwa. Nopuonja ka eni Kariako kaka e. Koro bang' puonj ka nosepuonjra nawuok badhi ayawo mara. Bang' yawo mara kana biro na yawo mara to nachako through stall 198 kanye nachake. Bang' chako kanyo taduogo ayawo bada e stall number 17. Koro nyaka isechego sebedo ka chakre higa no nyaka chop kawuono mani tich machwado. Mar mondo mi ng'ato chako ohala moro amora kata bed ni chake higni buora mosekadho. Nitiere omenda mong'ere gi dho ngere kaka capital. Akeni ni mari nigolo kanye. Nyalo mna nyiso sigandi. An siganda kana chako tich ne okan kod pesa maber. Kendo be pesa na ongogo nomako bada kod anko mara maluwo mamana ni iluongo no the late Vitalis Okelo. Ene nomako bada. Neno chako koda kod 1,500 mane pesa manomiya mane nachako kodo. Koro chakre kanyo asebedo ka aim haya, asebedo ka dhi mbele. Kop nachako kod matindo sani aneno ka Nyasaye oseinua basechopo kamoro ma anyalo bedo maduong' kata anyalo bedo gima duong'. Bende Dalmas isebedo kitiyo machiegni gi bengi mano mar Equity. Samoro nyalo mna nyiso nyikoram gajuang maneno chenro mar poko pogore. Wuodhi gi Equity osebedo nade? Equity osebedo ka deal kod wafanya biashara wadogo matindo maber. Nikop Equity Bank osebedo ka konyowa jopur matindo kata johala matindo. Gimiyowa loan to kwasetiyo to waduoko loan to bang' duoko loan to kendo gichako gimedowa moro. Koro Equity Bank en bank mosebedo ka tiyo kod johala ma within kata iye karwa kaka e. Equity Bank dhiyo kodwa maber. Nikop nitie kata groups ma wantie grube ma bende Equity konyo. Wakeno kodgi, bang' keno kodgi to gimiyowa loan. Ka gimiyowa loan to watiyo matek ma mondo waduok loan gichande kendo mondo gichak gimedwa moro. Bende geno mara ni siyudo sir mopogore opogore kowuok kuom bengi mar Equity. Nyalo mna nyisowa moko kuom sir ma bende bengi mar Equity osebedo ka siri godo. Hola kane ne wachako jo Equity nochako wa kod hola ne wani group. To group ma wantie nene wakeno ga kodgi. Ochopo kuma ne giluongo wabogimiwa puonj kaka wanyalo timo ohala. Kane gisemiyowa puonj to koro nyicha wakeno ga kodgi. Wakeno kodgi matin to bang' keno kodgi to gimiyowa otunglo matin. Koro Equity bende itiyogo ichako matin kidhi maduong'. Koro the more michulo the more magimedi moro. Koro mane kaka wasebedo to kendo waduoko ngi erokamano maduong' kabisa ni kuop Equity omako bad johala mane iye kama ng'eny. Kendo giseyawo wang' johala mane iye kama ng'eny. Koro waduoko ngi erokamano to wakwayo mana ni gimed dhi nyime kaka gidhiyono. To Equity Bank kendo gima nyalo nuoyo. Equity Bank en bank ma okrang gimonin kabila mano. Equity Bank the way kaka utiyo kodgi maber ka gitiyo kodgi maber. Koro kanyo to wapuoyo tijgi kaka gisebedo ka gitiyo kodwa kendo wakwayo ni gimna Nyasaye no med migi thuolo gidhi nyime
gimed nyaka yawo branch e pinje moko mopogore opogore mar mondo gikony joma chielo. Kopogore gi mano, bende Equity jachiwo tiegruok ne jo ohala mopogore opogore. Akendi bende sebedo kiyudo tiegruok to sebedo ka tego ohandi yo machal nade? Equity osebedo ka puonjowa kata. Kinde mane giluongo wa bogi bedo kodwa piny, bagi dhi gipuonjowa kaka wanyalo timo ohala, kaka wanyalo kungo wan wawegi jo ohala. Bogi nyisowa mano kaka wanyalo attract kendo kaka wanyalo loso kod jo customers mekwa mwatiyo kodo. Bende kopogore gi mano, Dalmas, naneno kintiere gi till mano mar bengi mar Equity. Till namba mar Equity osebedo ka konyi gi ohandi e yo machal nade? Till wasebedo ka i ohala marwa pesa ing'enu pesa ke jo ohala to pesa donjo mopogore opogore. Koro ka pesa donjo mopogore opogore to till marwa mar Equity kwaketo pesa kacha to pesa cha watiyo gon kop the way kaka imedo kano kodgi, kaka gineno kaka ikano e kaka ohandi bende gineno kaka grow kodgi. Kopogore gi wuodhi gi bengi mar Equity, koro waduoge ohala ma bende itimo. Nyalo mana nyiso Nyikwa Ramgajwang' ni iloso wuoche kido mage? An ka ani Kariako kae, wuoche maloso, aloso wuoche ma back to school, aloso wuoche ma men's sharpshooters, officials, aloso wuoche mag loafers, waloso nyaka wuoch mag ladies meko open shoes, kod men's bende open shoe. So types mek wuoch midwaro wan kodo kendo wan garedi waloso gi. Kiloso wuoch neno ka thothne utiyo gi pien. Dibed ni pien kende mutiyo godo e loso wuoch koso? Atiyo kod pien. Pien bende kitiyo kode tiyo gi pien, titiyo gi gam. Ogambe go be gin gam mopogore opogore. Pien ben mopogore opogore, nitie gik mwatiyo go kaka stiffeners, kaka leather boards, mago te watiyo kodo. To Dalmas, nyamna nyiso Nyikwa Ramgajwang' maneno chenro ni pien gi materials mamoko ma bende itiyo godo e loso wuoche igolo kanye? Pien nitie wainde ma supply, nitie jok ma uso pien iye ka, to nitie nyaka piende moko mwanyalo dhi dwaro kaka industrial area, kama nitie wainde go, to wawaro kucha to wakelo ka. Soles bende watiyo kodo, soles go bende wagolo ka wainde, kwase nyiewo kucha kata ka jok ma uso gi ose nyiewo kucha, gin kod duke ka, to koro wadhi nyiepi duke gigo, kwase nyiepi duke gi be wagero gi, to gibe gigerowa. Chakre higa mar 1998 mane chako loso wuoche. Gisani montiere higa mar 2024. Lakini lokruok mage miseneno e kit ohala mano mar loso wuoche? Higa mane machieno no, ohala ne ber, kendo pesa ne nitie. Mane watiyo maber. Kopogre kod ohala ma sani watimo. Chien kacha nene wuoche nyiewre mang'eny, ohala be ne ber zaidi. To isechegi tiyudo ko ohala nitie matin tin, lakini wamedo mana move kode ma mondo wabe wachop dwachwa. Benanno ka intiere gi rowere mopogore opogore makonyi loso wuoche. Lakini odiochieng' achiel inyalo loso wuoch maromo nade? Odiochieng' achiel ka tich ber wanyalo loso pea 100 odiochieng' achiel. Bende rowere mana kaka senso Nyikwa Ramgajwang' makonyi tich, akeni nigolo gi kanye? Ka wan kae, rowere ma an go mwatiyo kodo, nitie ma puonjo tich, nitie ma bende obiro kong'eyo tich, koro wakonyre watiyo kamoro achiel. Nitie nyaka jok ma pod wapuonjo tich nyaka isechegi. Nikop katwa be nopuonjwa onge ng'at ma bira kong'eyo. Tich ka tich nitiere gi ber gi achiedh nade ma obiro godo. Ang'eni ber oseneno nikech higni to osebedo buora. Wachaka na gi ber miseneno ohala ni bang'e ibiro bedo kinyiso achiedh nade. Itijni nyaka chak tiye, anyalo wacho no ber nitie masenene, ni kuop tijni ematiyo, te machamo kod familina, te mapuonjogo wahia, te magerogo nyaka gika plande na ma an go kata gik magero, nikuop gero nyaka iged, nyaka itim gimoro ma kiny kiwuok kae tibiro dok bedogo, ma kendo ok ni kiwuok kae tidhi kendo kwacho kidok dala. Koro wadwaga no wagero background marwa dala kuchande, kata kamoro ma kata kitieko tijni to chieng' moro kata kibedo piny
to kik wech. To dibed ni achiedh nade machielo ma samoro kaka jalos wuoche ma bende neno en kaluwore kod yepo mag sikunde. Kaluwore gi lwasi waseneno ka yepo mag sikunde bedo osebed ka ichoro. To bende wang'e ni jonyuol gin moko kuom customers magi kata mana jowero. Achiedh nade mani tijni nitiere wuoch wanyalo wacho ni wan kaka wa johala mek wuoche kata jolos wuoche. Nitiere wuoch kaka jo China. Gikelo wuoch mek plastics e Kenya waka. Ka gisekelo wuoch mek plastic e Kenya waka kae, tiyudo ka wuoch gi gikelo gi to giuso gi kod pesa mayo. Koro wan mek wa waloso ko pon waloso pien to gin giloso plastic. Ing'en bei nyaka pogre. To nitiere jo Kenya ma pod kia numacha plastic to mae pie to mae pien. Koro yudo kata ka in market kiwacho kata kiuso ka kiuso to jomoko neno no in mari uso mate to kwa us matek. Wauso mana ikiwango mowinjire ni kupwa tiyo kod pien. Tineno wuoch mowuok ka China gin plastics mokel Kenya to gichal gik mobedo okel ka mondo owit, lakini ja Kenya to pod koparo kata pod wiye okomako ni gimonyiewo chande onyiewo gima fake. Bende motelo ni wacho ni chiwo tiegruok ne rowere kata mana ng'ata ng'ata madeher mar mondo mi puonj loso wuoche. Akeni tiegruok ichiwe nono koso nikech ang'e ni chenro ma kama ni koro mga jwang' neno gi sani. Ichiwo tiegruok kata an nene omiya tiegruok. Koro omiyo kata be achiwo an mara be na achulo. Koro omiyo tiegruok lowre ni kuom seche moko ndokelni mna watni. Ng'en watni kaka di ilipisha kata iwacho na edwaro pesa ama iyudo ka bedo mate. Lakini jomachielo kobiro walipisha giga. Wagoyo nigi bei to kwa winjire to eka koro wakaogi. Wuoche mek skul wauso kendo wauso ni jowar to wauso nyaka jok manyiewo matin tin. Koro warwa ko jogo tetete. Ijanyiewo achiel, ijanyiewo 10, ijanyiewo 100, warwako tetete ubiro wauso no. Koro suma skul sani imed ichoroni. Dewe kaka ichore, ing'en jonyuol bende moko nitie morito gibiro ga dakika mogik. Ko wache kaka sani nja serikal olano skul ochor nyaka imbele ka nyaka chieng' ma onge ng'at mong'eyo. Iyudo kanyo ng'ato dwa nyiewo wor kendo chako duoko pesa ofuke odhi obedo go rito nika owach ni skul yawo next week kendo biro ringo to mang'awa obiro. Kopogore gi mano Dalmas ramna toka kanyo waneno ka vijende odich dhi nyime gi loso wuoche. Samoro nyalo mana nyisowa process mano mar loso wuoche. Process mar loso wuor ok oyot to bende ok otek. Kisekaori biketo pachi no mane gimidwaro timo to onge gima kanyalre kiseketo e pachi. Gimoro amora kiseketo e pachi timore. Koro process mar loso wuor en process maber. Otek to yot. Koro lure kod in iwuon kaka ikawe. Kikawe no yot ibiro time yo mayot. Kikawe no tek bende obiro chandi. Ang'eni nitiere gi jowero kanyakla kod jogo ma bende nyalo nyiepo ma samoro rawe dukani. Koro nyalo mana nyiso ni koro mga jwang' nengo mag jowero kanyakla kod ng'ata achiel ma samoro dwaro wuoche. Wuoch mek sharp shooter kwa uso ni jowero wauso ga at 850. Wuoch mag school wan kod gine mopogre, nitie sizes mopogre koro wauso gi kod sizes mopogre go. Nitie sizes matindo ma sizes matindo go wauso siling 600 mek wahia matindo ma jochak school. To nitie sizes ma bende kuo kanyo wauso siling 950 bei mar wholesale. Bende marketing, akeni timo marketing yo machal nade? Marketing kidhi Facebook na ibiro dwaro Dalmas Ng'ong'a, ibiro yudo ka an kanyo. WhatsApp mara bende ibiro yude ka bende atime marketing. Bende in thuolo mar nyiso ni koro mga jwang' namba ni mar WhatsApp. WhatsApp namba mara en 0722 320 238. Facebook mara en Dalmas Ng'ong'a. Bende kik wil iparne ni kwara mga jwang' ni kata bed ni mantiere chiro mano Makariako intiere stall number D. Bende kopogre gi mano dibed mana ni jo Nairobi kende ema nyalo yudo wuoche gi koso kata mana jo dala be nyalo yudo wuoche. An Kariako market stall number 17 kod stall number 198. Kichopo Kariako nying maging'eya go giluonga ni Jaramba. Kipenjo Jaramba tibiro nyisi kuma entie makati penjo mana woko tibiro nyisi ni Jaramba tu wang'eyo. Bende chenro mar pokopogore wajahero chiwo mijing'o ne rowere kata mana ng'ata ng'ata maneno chenro. Koro kiny ma kawuono Dalmas ne jal nere ma bende samoro yiero tich.
onyalo bedo rawera mantiere kod oboke mag somo to samoro neno ni tije lwedo ok owinjore kode. Paro mane ma dichiwnegi okinyi ma kawuono? Paro ma dachiw ni kijende rowere mantie e sechegi ni giwe yiero tich. Tich en tich, to kiseamini ni tijno nyalo konyi to konyi. Koro giwe yiero tich, gibi tich mantie mar mondo mi giyud ka gibe gikonyre e yo mayot. Bende chiro mano ma Kariako e leather market ka aneno ji mopogore opogore ma bende loso mana kido bende michal miloso. Lakini piem chal nade? Piem to ng'eny. Waloso wuoch ichiro ka waloso wuoch jo mang'eny. To koro iloso wuoch jo mang'eny, koro luwre kod lweti kod tiji. Ka tiji ler, ibiro yudo tich maber. Ka tiji rach, bende ibiro yudo, ok ibi yudo customer. Koro wang'eny, competition nitiere mang'eny, piem ng'eny. Koro nyaka omi timna matek ma mondo iyud jonyiew ma in kodo, kata imed jonyiew mamoko iwi ma in kodo. Dalma sokoteko chenro mar poko pogore, wach mogik ma bende dibed godo kaluwore kod kit pok ma intiere godo ne nyikoro Mgajwang' dibed ang'o? Wachna mogik kwatieko chenro ni, dagomb mar kwayo kata mar wacho, mokwongo adwoko erokamano ni jo Equity Bank to kod jo Ramogi TV. Nikop bed ni gintie giangaza kata gimenyo gik mopondo manyocha nene jo Kenya ok nyal neno, miyo jo Ramogi TV to ma nyiso e gwenge mopogore opogore e dalawa mar Kenya ka. Mar ariyo, gima dagomb ma mondo awach, dagomb mondo anyis sirikal mondo gibed machiegni kod jo Jua Kali. Nikop Jua Kali ka emoting'o jo mang'eny kendo oting'o rowere mang'eny. Nikop tije tinde mek sirikal kata mek offices tin, lakini i Jua Kali tije ng'eny. Koro sirikal obi machiegni kod jo Jua Kali mar mondo omi rowere ma onge tich machandre oko mondo gibende sirikal omi kaka gidonjo e sekta mar Jua Kali ma mondo mi gikonyre. Dalma Soguni rokomana ahinya kuom nyisowa kit pok ma bende itimo. Ne kor Mgajwang' gi kanyo bende makelowa e giko mar chenro mar poko pogore. Okinyi ma kawuono nantiere chiro ma Kariako mantiere Bura Nairobi. Nomiyo kit pok mano mar loso wuoche. Dalmas loso wuoche mopogore opogore mano moriwo mago mag nyithi skul, mag chuo kanyakla kod mago mag joma nyiri. Namba ne bende nochiwo kanyo ne jogo eko ma bende dwaro tiegruok e ywane tol mar mondo mi uwinjru. Geno mara ni yudo puonj kotenore kod loso wuoche okinyi ma kawuono. Oritiru masani mana tayi e chenro ni okinyi ma kawuono nyinga Sharon Ong'aw. Warad kendo e chenro mar poko pogore juma mabiro.